ing'e ni gini king'iye to gima ne Trump owacho ni winjo kowacho nodwa wuok e bura miluongo bura mar piny mangima mar wach thieth miluongo ni WHO. Kanyo ni nyal yudgie to koni kanyo bende gidwa wuok koro gidwar ni mondo wach oyudgi kanyo. To kanyo piny mangima anyalo riwre mondo kwer ji Amerka ni gima Trump timono ok bi konyo. Awacho kamano nikech ang'eyo ni e higa 2004 2005 kane wach mar PEPFAR ni obiro mane gichako ne giketo ni pesa mano Amerka ni nyiewo go mana yien Amerka kende gi pim ni nyiewo mana Amerka kende. To nwanwang'o ni magi ne nengo gi tek. Jo Brazil gi jo India nosechako loso yien mag ayaki gi. Kane wadhi e bura mar riwruok mar wach thieth piny mangima WHO, World Health Organization, to ndalono ne an director of medical services to ne an executive board kuma nyocha motho ae. To ne wariwre gi ministers mag Africa te nobet bura moriwre ministers te mane wadwaro minister mano America health secretary ma America mane wakone ni kochuno ni pesa mikelo ni wabiro mna nyiewo go yien mag America manengo gi tek to koro kar wachande we pesa nodok chien mane koro giyie ni pesa ni go wanyalo nyiewo go yath kamoro amora manengo yath tek. Miyo Africa kae ka wachak gi Africa ka jo Africa nyalo riwre kendo ka ginyo ka wach Trump ni okoriwo jo Africa kaka ni paro kata higa 58 kaka chon mane ndalo man Nkrumah gini ndalo Nyerere gini ni Africa mondo riwre mano ne okoriwore ka ok gini oriwogi mar Trump ni to chandruok dhi bete nikech jo Africa koriwore AU ka nyalo bet makata jakom to dwa bet chairman mar AUC to AU mantie jatende ni president Mogotele owacho ni Africa wadwaro loso gi Trump kama ana neno ni nyalo konyo miyo to kata kwa to nyaka wachak gi marwa idhi penjwa ni un to usetimo ang'o pesa usetimo ga ang'o musegolo muketo piny ma koro waweyo watiyo gi ma eka koro wadhi mar Africa mangima to wadonje mar piny mangima to Trump to piny mangima nyaka bine kaka idhi time onya chendo. Mane wach mane daktari chako go ni ne giseneno ka Trump nyalo chendo to chako chendo chon mane mano chako to pod wacho ni piny